gi digri mondo pach ogandawa oyawre. Korka kori Teresa karwaki twak. Injo kanyo kaka Nyamburko osewacho lero kanyo makare nyalo bedo ni ng'ato onge kod digri to kit kako tiyo ne jopiny wacho ni koka tiyo makare to wach mar kosona mar digri ni nyalo miyo jopiny goya wacho ni ok otinwa makare nikech ok osomo. In korka kori wach ni mano mar bedo gi digri eka bedo gi digri eka ilar kom kose koso bedo gi digri to be ni nyala laro kom. Inene yo machalo nade Teresa? An korka kora aneno ni bedo gi digri ober. To kendo bendo depend kionge gi digri be samoro inyalo bedo jatelo maber. To koro kawacho korka bedo gi digri ber nikech samoro digri kisomo idhi bedo gi better understanding of the constitution. Kendo inyalo understand gik miwacho ka idhi e parliament. Ingeni ng'ama ok osomo kodhi kuno samoro odhi tero complaints kaka governor odhi tero complaints mag jopiny. Pimna ni gini odwa wacho ne ji nang'o kokosom to kacha ingeni oting'o ji of different tribes. Ok ji te kaka jaluo, ok ji te winjo dholuo. Koro kosomo at least nitie one language modhi tiyogo moeleza gima chando county ne mondo mi ok oyud kony ne jo Kenya. To kendo mar ariyo leadership nitie jominyuolo gi leadership. Kendo jominyuolo gi leadership obed no somo kata ok osomo. Samoro osomo gike form 4 to yudo pesa monyalo dhi godo e university mondo oyud degree no otame. But en gi quality mar bedo leader. Ingeni ka nonyuoli kode inyalo lead maber kata moingo ng'ama osomo cha. E Kenya wa masani nitiere jok mosomo man nyaka gi masters to gionge gi quality mar bedo leader. Nikech iyudo ni eti ng'ato somo to tayo chenro kata tayo jo Kenya kata find problem machando jo county ne kata piny modake no to en a leader nyalo tame. Tinyalo yudo ni eti ng'ani osomo yes to otiyo gi funds marach. Governor osomo to otiyo gi funds marach. To inyalo yudo ni nitiere ng'at moko osomo ni ogik mane form 4 to ng'eni eti county nani alaka ngoka to jopiny to dwaro ang'o. Ben gi good communication with people onyalo bedogo. To samoro isomo tionge gi mano. Ing'eni skills samoro bende berga. Inyalo bedo gi ni eti na leader tionge skills, ionge kata gi paro moro ni eti kae owinja tim kama mondo mi obed kamae kama. Koro anyalo seyo degree to kendo samoro bende anyalo support degree. In korka kori paro ni jogo madwa